bedo kuywak ni wan nengo wa nyaka beda malo kalore ni kinde mana kelo nyamburko ni kae to nengo ne malo sama okethore spare parts kadwaro to nengo ne pod nitiere malo. Erokamano. Aparo ni mana kaka jalony osewache ni nitie mwandu moko manokel chon kapod gigi ne ni malo. Dola ne pod ni malo. Koro mwandu mag jogegi to ok dichun gi mondo giduok nengo chien nikech ni koro dola dok piny kawuono. Omiyo gigi gin gik ma effects gi wabro winjo gradually, ok obi timre immediately. Emomiyo ni neno ka waduoko mana wuoth chien gata malo kind 5 gi 10. Ok ne wanyal duoke te nikech mafuta kende e component mar business mano osedoknwa piny. Modongi pod nengo gi ni malo, but moving forward walemo mana kaka jalony temo kwayo sirikal mondo tim adjustments gi mondo gik moko duto ngima odoge piny ne jopiny. Sama wacho ni ngima odoge piny kata wan joma tatu ngima no ni malo kodwa kabisa. Kech wan bende matin miyude matatu je nyaka idhi ng'iewe sukari. Ka nengo sukari ni malo, mano ngima pod ni malo. But gimanyo timre matin ni awaneno ni ber mondo watime gimoro mondo jowa one ni wan bende wan kodgi kamoro achiel. Masama lokruok moro donjo ei handwa mar matatu ka to gin bende giyude fungruok kaka customers wa mwetiyogo. Emomiyo ni waduoke within that kiwango. Apani kano med mafuta outrageously mano wamede to 20%. But fungruok numede to 20%. Ago miyo sani koro dakuluare piny kod 20% manumede gocha. Joyce asewacho ni mafuta kende gi modok piny. Modok podi ni malo. Nengo insurance pok odwok piny. Spare parts